individual culpable if you obey an unlawful order, because the law protects them. It's their law. It's in their act. It's in their service starting orders. They know them. So the minute you agree to obey an unlawful command, then you expose yourself as an individual. So individual culpability will be individual. Wadhi county makirinyaga kora munga juange mano mar kuyo kama jalup county commissioner Mandia West Division oyud kotho e kar jot mare county no makirinyaga. Gino mokelo buok mokalo ne jotije wetene kod jirendene. Tho mare oyanko jalup county commissioner Mandia sub county John Mbugwa. Koloso kod ute fwambo e kar jot mar Mosenindo Kibingoti. Mbugwa kotene kod county commissioner makirinyaga Moses Ivuto. Wachoni negi yudo report matho ma Jacqueline Muthoni waliaula majahigni padeko dade kende kuwuok kuom jatije mar ot to kano koso chieo kaka pile. Ringre Jacqueline Muthoni waliaula mano otingo ich ma dweche aboro tere kar kano ringre mar jamii tok wedege kotelne kod wuon mare no chopo kuwuok Nairobi. Report mar obila yango ni Jacqueline nowito ngimane kaluwore gi high blood pressure kata muomruok mar remo e del. Machiegni koro moga juang wangie mago motuche pau tuke kama jalo chengwe mag piny mangima kidieny mar jogo ma hikgi tin ne 20